e kind jotelo mamoko ma bende noteno jogo eko ma bende noyudo midhiere kinde ng'anyo makamagi mar dhi chwalo kwayo margi ne obila ahinya nyaka luore koda ng'anyo ma bende gichano timo juma mabiro. Aparo ni wach makamane mwachak godo Modi ineno wach makamane no yo manande e yo machal nade rapar ida bed ka itimo tekine makamagi ratiro mago mag thoth jogo ma bende noyudo midhiero bende pok gido ratichge. Sharon, timo rapar en gima ber to rachne ni watimo rapar ne jo Kenya manowuok oko just to express their feelings and just to express their thought. To rachne ni rapar mwatimo ni sani koro nyoro kata mbe nantiere kanyo ne wadhi miyo police notice ni wabro timo rapar no next week mabiro tich ang'wen. To rachne ni gi sirikal masani to gi police masani ni en gani gima kama wasebedo kwa miyo gi notice makamano. To every time pod wadhi timo ng'anyo girigo mwatimo go Sharon podi ikeyo wa gi tear gas. Kuri penjre ni yani my end rights article I think it is 91 I think of the constitution my yenwa freedom of expression. But every time pod wadhi kucho chak police pod kiro wa gi tear gas, in fact to some extent pod jomoko pod inego ga. Ko en penyo manyalo penyo ni yani gima kama bro dhi nyaka karango. Every time ma ji owuok oko ni ji dhi picket ji dhi demonstration nyaka neg ji. Ko en gima wabedo kwa timo lakini serikal on the other side ok yienwa mondo watim ne rights wa. Another thing, ero koro wadhi oko wadhi paro wa gima notimre 2024 mar Gen Zs. Sani koro wawuoyo Sharon, jogo poko bedo compensated kaka na wacho mokwongo cha. To ero koro giwacho wach compensation bende. Ler moro matiange wacho ni koro giketo wach ler mar compensation ni onge. Koro wantiere serikal Sharon ma weche mag jopiny serikal ok dwa winjo. To ka dwa duoko owadwa makae ni. Owadwa wacho kae ni one tumbo kras aka Jolinda Mwananchi to otemo wacho wach moro ni ng'at moro manigi is 100% right. Mano wayie ahinya. Dhano ma Nyasaye no chweyo ma 100% right or 100% correct. Lakini tege moko matiche moko Sharon public participation notimore. Kini sirikal ma winjo jopiny. Icha ma public participation timore cha. Gima jogo wacho cha emitim. That is why you are elected there to represent the people. My public participation timore kata mbari no biro nyaka Jivanji. And other leaders went to other places. Jopinyo nyiso gimo pogre gima koro gitimo. Koro kata ken wacho ni koro ero public participation no timore no. Ang'o mamono gi implement what people are saying. To koro kaen mana kata mana compensation of the rights of people ni. Wang'e jok mano gigo timre ne gigi. Sharon, why can't we just do the right thing? Oket ji oko. Sani wach no ketnwa 2 billion mar compensation. Da ketnwa keta oko gigi ang'aya ni joma kama noto joma kama no inyure joma kama no timre kama to ketnwa oko in the nacho ni it's because of privacy. You wacho ni mar pedho nying makamago and privacy ni jogo mabende noyudo midhiero makamage. Kinde mabende samoro nyalo bede ni chiwo ne gi omenda. Privacy to seche mane inego gi to ok nen private. Kora ere ang'omiyo koro privacy sani dak nyiso ni okay ng'ama kama no timre kama to watimo ne kama so that we can also have accountability. The reason as to why we call it now to be open and for the sake of accountability iseche mane githo ji no dhi riko gi and we know them. Koro ang'omiyo seche makoro do compensate gi upandowa. Koro kupando to what of in the event ni utimo kamano to chulo jomopogore pesa no lalo ofuk jomatin. What will we be able to account magi public funds? Another thing, katieko mana mai. Magi mano timre 2 years ago. Why did the government have to wait? Ang'omiyo serikal no rito nyaka koro 2 years later ka koro jomoko koro osechango nyoko wigi owil godo jo Kenya ng'eny gi kata labda jomoko be wigi owil gi nying jogo koro gidwa timo gini. King'iyo maber ni yani onge ratiro to onge ler moro matimre wechegi. Koro ng'anyo mwadhi Thursday